Nyakwaramogi koro ni wadonjo e kidieny mar ng'e gwengewa kaka nasingoni ni en bende wan kode. Nyakwaramogi huma mar Kit Mikayi osebedo ka landore kendo en kar limbe ma ng'ato ang'ata molimo gwenge ma Seme dwaro ni ochopie. To bende ing'eyo kaka nyingni ne obiro? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo fwononwa kaka nyingni ne obiro kokalo e chenro marwa moyiedhi mar ng'e gwengewa. Nyakwar Ramogi en tich ariyo manyien kendo arwaki ni machiegni e tielo machielo e chenro mar Ng'e Gwengewa. Nyakwar Ramogi kalapaplawa mar Ng'e Gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu ka kawuono olwarowa kama iluongo ni Kit Mikayi mayudore e sub kaunti ma Seme. Machiegni. Mana kaka pile Nyakwar Ramogi, wachak anena gi paro mag jogo modak e alworani mondo ginyiswa ni ginto ang'o omiyo giparo ni kae ne ochak ni Kit Mikayi. Machiegni. Gimomiyo iluonge ni Kit Mikayi, Kit Mikayi tiende ni en dhako maduong'. Kit en mana kidi to Mikayi en dhako mokwongo e dala. To koro Kit Mikayi nobiro kama. Ne nitie kwara miluongo ni Ngeso. An dhok lehunda mar Ngeso koro, mar ochiko. Kwara ma Ngeso ni kane pok obiro kar ka nobet kamoro ni Lwak Sembo, Lwak Koracha. Koro kanyo nobete muda malach gi monde auchiel mane entiere go. Koro bang'e to noneno ka kidi ne neno chon gi kar kanyo, sani tinde yiende opidh mang'eny. Koro bang'e no, no okawo safar mobiro mowuotho mochopo e tie kidini. Kane ochopo e tie kidini, ne ok ochopo e tie kidini tir, kane obiro e ndara ni endi, nitie ndara kidi moro ma iluongo ni okid obarre. E kama nokwongo obuore. Kobuoro kanyo to oyudo kaka ne berne, to obiro go dalane kama koro skul nitiere miluongo ni Ngop Ngeso kanyo. E od Ngeso an e ot maduong' miluongo ni Nyaura Nyochieng'. En dhako maduong', chi Ngeso maduong'. Koro ng'enyne Ngeso nohero budho e tie kidini kaka oneno komoro welo ka wendo obiro to koni a kik akal akala rawa ne e kidini. Koro be ne kidini more kata nochako bedo nomore koa ka en Asembo. Pod ne more kata ne en kama kapo ni kata idhi dala midhi manye a jaduong' ni kanye. Ah jaduong' ni ka mikache. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi nying mar Mikayi, we koro wayud ane adieri kod wach kotenore kod kuma Kit Mikayi nowuoke kowuok kuom jaduong' Obuyu Ngeso. Gimomiyo iluongo ni Kit Mikayi en ma. Nitie jaduong' mane obiro ka mane iluongo ni Ngeso Kosanjo. Ngeso Kosanjo ni kane ochopo ka to nowuotho modonjo ka ne onge ng'ato ang'ata kata achiel. Koro nowuotho modonjo nyaka ei kidini. Monwang'o ka ei kidini kuondege moko nitie machalo udi udi. Kae nobedo ne maber mane ong'ado nodak ka. Kane owuok oko, nodhi ogedo e sikul moro mokadho ka ni Ng'ok Ngeso Primary School. Kane pok oger sikundno, sikundno oger e dalane ema nene omiyo ochak sikundno ni Ng'ok Ngeso Primary School. Kane osetho, nitie kama noike, yien moro otiye miluongo ni ng'owu. Koro mano ema kane igero sikundno e dalane to iluonge ni Ng'ok Ngeso Primary School. Kata kane odhi ogedo kanyo, Wiye ne ok owil gi kidini. Piny ne ruarua ni to ka ok kome ma nyaluo obiro ka. Odiochieng' mangima norie aria ka. Jodongo wete kane odhi lime e dalane kucho kopenjo mine ni jaduong' nitie a jaduong' to onge. To odhi kanye? Ni jaduong' no mana nie tie kidini. Jaduong' nohero kidini mana ka chiege ma Mikayi. Bang'e jodongo nobedo piny mopenjore ni kidwa luong nang'o. Jogi nong'ado kawacho kaluwore kaka kidini ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidini oluong ni kit Mikayi. Koro kidi en kidi gi dholuo, Mikayi be dhako mikwongo kendo gi dholuo. Ma ema nokelo nying mar kit Mikayi. Nyakwar Ramogi, ma e achiel kuom gigo kata timbe kata weche ma Kit Mikayi ong'ere godo to kopogore kod mano alam ma bende ranyisi ne nie toka kaendi. We koro wawinj ane moko kuom gigo ma Kit Mikayi medo landore godo. Kit Mikayi ni en gi hono maduong'. En gi pi e iye ka ma kichiko to kata ka wiyi bari to iluoko go wiyi to wiyi kwe mana sechego. Kata ok inyuol to nyaka ni Nyasaye nyaka miye nyathi achiel. Mano hono ma en go mosetimre kata waseneno ka. Kit Mikayi ka kinitedo kibiro ka to nyaka igo tenga to nyaka igwe. Mikayi le kiringe nono kata okumba, Mikayi le kiringe nono kata to jowi. Dhako kodonjo iye ka mogo tenga. Nopogowa kodi. To mano gima ber miwuoro yawa. Kata to mano rundre arunda gweng'ni to nyaka chieng' notim ang'o? Noduogi ma kata odhi oted kama monyuol nyithindo apar, nyithindo go pod obiro mana duogo ni Seme ka. Mond Kit Mikayi ok a, to wuoth be ok giwuoth. Donge iwinjo kiluongo ni Nyaseme odi kirwenyo? Tiende ni ok owe chuore ma kata githagore to githagre athaga kanyo. Thagruok to noa chon. Koro Kit Mikayi ni, kitwa ni ochalo gima en opingo mar, mar ngima ne joma dwa dak. Obed ne wan kata ne jogogo ma oko gi sechegi. Nitiere yiende mopogore opogore ka ma gin yedhe mag nyaluo ma joma ong'eyo weche mag yiende mag nyaluo go ng'eny gi moko biro kar ka to kawo gi ka to gikonyo godo oganda kendo yudo resruok makare. E diere mane pod piny ne chon kacha ni imako piny gi lo gi lweny. Ka Mikael kama wacho ni endi e kama ne ka sama po ni jowa dwa dhi e lwenje kanyo mane ipiage ipange gi lwenje to ne gilamo Nyasaye mangima koa wuok chieng' kendo podho chieng'. Gilemo okinyi kendo gilemo odhiambo. Gikawo gweth chuth. Koro ka gisetieko lemo ni e ng'ato ok ng'i wadgi, ng'ato ang'ato kawo mana silane mane owuok go modhi kedogo. Bang'e iyudo ka jowa nogo ogendini mamoko ma koro gidhirre gi nyaka mpaka wa ma sechegi eki apani unyalo ng'eyo nitie kuonde ma wantie boda godo jo jowa ma jo Baluya, jowa ma jo Lang'o, jowa ma jo Kisii nyaka gi e sechegi. Nitie jolemo mabiro lemo ka kendo gin gi yie ni ka gibiro gilemo ka to ka gia to giyudo chang e iye ka. Kata kibiro kituo molemni e iye ka tidok kichango. Then kidi no nitie kama kichope to en gi kite mogorore ogorore kaka map mag pinje. Ma kichopo kanyo tinyalo neno map mar Kenya, inyalo neno mar Africa, inyalo neno mar South America. Koro wasungu kobiro ka to ging'iyo iyudo ka moro ng'iyo monyalo neno nyaka piny margi. Gin e iye ka. Then kendo koweyo mano, kitegi nitiere kaka kiwuotho kuonde moko tiyudo ka moko chalo tie dhano. Moko king'iyo kama to chalo tie dhano. Koro ok wang'e ni kitegi dibed ni dhano ema nolosogi nikech kaka gigi chalo tie dhano ni onge kaka inyalo ng'e wan kaka wanyalo ng'eyo. Then ei kidi no en gi kuond moko machalo i udi udi e iye. To iye kanyo nitie kamoro mane bur ne nitiere chon. To bur mane nitiere no notut. To pinyne ne nitie pi. Koro niwacho ni pi mane nitie piny kanyo no nobedo connected gi Lake Victoria. Koro pigno ero jodongo mane ni ka noneno ni ok gidwar ni mondo pigno mondo oneg negi nyithindo. Koro ne gidine. Koro en kama sani kidhi iye kanyo miwuotho iye kanyo midhi nene tibiro neno ka kinyono wiye malo kanyo togo bup bup manyiso ni piny ne nitiere bur. Kit Mikayi ni en kama ilose nyasi mar arus. Arus ma kimila mar Luo. Kane nyako okel kaendi, nyako midwa dak go, tikele ka. Kikele kaendi, timiye otonglo moro achiel, tobolo e yo ma ji donjo godo kacha, to bang'e no ogoyo otenga moro matin. Ok oweyi kata bed ni chandruok nitiere nikech chandruok to nodak kod ji. Kit Mikayi landore maber malich. Jaduong' cha kane osekuongo ka, kidi ni en kama ne jodongo time liswa. Ka piny omoko ma piny omoko kabisa, seme omoko. To jodong seme ne biro ka. Kendo kinde no piny chiek maber, wakeyo macham dong' e puothe. E kinde ma kidwa ni otim liswa ineno kama oluwo ma pi oluwo go piny marateng' no ero. Kinde no chieng' rieny. Kinde no kibiro ka tinwang'o ka yien gi moko tuo. Dhok be wadwaro go pi nam aore gi oduono. To kinde ma chieng' rieny no kibiro ka, tinwang'o ka pi mol koa malo kucho kabiro nyaka piny ka to pigni kia kuma aye. Iluongo ni Mikayi ywak. Jodongo koseneno kama to ng'e maler ni higani wan e hali hatari ma kok watimo ne kini liswa, ok wanachiem Mikayi ywago piny. Bang' chwado wich gweno e kor kidino, pigno chung' koth ema koro chwe. To gi chwech mare ma kaka Nyasaye oketo kitegi opango opango mopogore gi kite moko. Iye bende kidonje to nitie gik machalo udi udi mamoro ji. Humbe maduong' oywayo ji ma en hono gima chalo hono mar Nyasaye mane Nyasaye okelo e Seme ka. Nyakwar Ramogi, bang' winjo weche kata timbe mopogore ma Kit Mikayi landore godo kamoting'o luo kitgi gi timbegi kod nyadhi, we koro wawinj anena ni gin dongruoge mage ma kae kamiluongo ni Kit Mikayi osenyuolo nyaka ne kete kaka kanyo mar ywayo welo. Wang'wedo yath, an achiel kuomgi ajachomo. Achomo ng'ama otur, athiedho dho chuny, anyalo hosi kata ka ng'ato okingi, anyalo ng'wedo yath mondo mi iluokrigo ka chiro omaki, kiwinjo wich bar, gi koyo, winjo fuondeni kojony. Mano gima nie bwo Kit Mikayi mar area ni, momiyo aseyudo konyruok. Kit Mikayi okelo welo kowuok kuonde maboyo kabiro e tiende ka, okelo nyaka jolemo kabiro e tiende ka. Welo mabiro go, wan achiel kuomgi joma mielnegi, to ka gibolonwa matin to wadhi wakonyorego. Aya, bang'e mar ariyo, natedo seme ka kakia chiwo walo. Ang'eyo chiwo walo mane bwo Kit Mikayi ka, mamiya konyruok makende. Mana duoko ni Nyasaye erokamano. E iye ka wan kaka joma wuotho gi welo, to welogo kwawuotho kodgi e yore maber, to wayude gimoro kuomgi. Kidi ni be konyowa nikech sani wawi dhano mix cultures. Ne wan joluo ne wan gi mila marwa. To sani ji osewe mano koro nikech ji odonjo e yore mag kisungu. Koro Kit Mikayi ka be wapuonjo weche mag culture. Ma kineno ot mantiere piny kanyo machalo abila no, odno nitie gige luo. Ma ka nyithindo biro ka kata kobiro somo to nenogi kendo ng'e ni agulu chon nitede. Ne wan godheru ne wayieke oduma ne nitie. Kom nyaluo ni e iye kanyo. Dapi miole pi mane pi bedo mang'ich kaka mar fridge ni e iye kanyo. Koro kanyo bende watemo puonjo godo nyithindo mag skul bende biro kanyo. Koro giland culture marwa mar luo. Kik wawegi. Koro dongruok mosebete en ofis chande. Nikech pesa ma pesa koro ing'ade koro ichule kidonjo. Chon ne idonjo nono. Sani koro ichude kidonjo. To ai jo sama ni kani jok mani ka gi donge ineno ka kijana cha wan go ka. Kijana cha koro wabedo kaka twagar matero welo ka. Sama koro welo biro ka to watere to wendo nang' nyalo miyi gimoro midhi konyori godo. E mon ma mani kanyo go bende miel ma gigo tenga malich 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 tiuwogi. Nyakwar Ramogi, bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek ma Kit Mikayi osenyuolo ne jodak malworani, we koro wawinj anena ni rem mage ma pod gin go ma kokel e alworani to nying Kit Mikayi umbe biro medo bedo malach kendo lokruok biro biro e ngima jodak ma kae. Waonge pi, waonge taya malong'o. Kae en bungu manindo kende. Kata maram bende onge. Nyiso ni yo madonjo maber, seche moko nitie ma ka sama koth nitie to wayudo chandruok, geche go ok chopi. To ndara momiwa bende otin. Sama otin no, koro iyudo ka geche moko nitie madong' mana gi e ndara maduong' kucha ok chop nyaka ka. Koro wagombo ni oganda te obi mondo mi ochop ka. As Kit Mikayi onge parking. Koro parking no be mondo mi oyudi mondo mi oganda kobiro, ng'ato kata kobiro gi mitoke, odonjo ne kidi to mitoke bende ni kama ong'e ni koa to oyudo ka ni kama ne entiere maonge chandruok moro. Kuonde minyalo gagie nikech kamoro ok didhi iwuothi to ok iyud kata kaka digagi. Kar chiemo waonge godo ma ng'ato nyalo chame gimoro. To gi kuonde mag nindo, samoro ng'ato ool gi nindo kuonde mothung' kaka town. To ogombo ni onind kuonde manigi yueyo kaka koro kuonde ma kaka chalo kaka Kit Mikayi. Koro kuonde nindo bende waonge go. Kaka koro Kit Mikayi oseber ma koro gerne koro bere niendi, aneno ni gima mondo otim, mondo oland nwago, mondo mi dhout pinje mondo onene kendo mondo ong'e ni Kit Mikayi ni kamoro. Ma ka giwuok ka kuonde ma gintie ka gibiro ka, to gichomo achoma Kit Mikayi tir mondo wayud welo mang'eny. Ka ok kamano nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo koda e chenro ni. Med ikete mana e wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema nonro mar gweng'i kata gweng' ma igombo ng'eyo nonro mare ibiro yudo e duto te. Juma manyien pod an kodi mana e chenro ni. Kik idhi mabor. Oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo.